Aya, kanye kama entiere. Ngena chako kodi Mheshimiwa Karoli Omondi dada ne mak paro ma nyang nyongo wacho mutieko kanyo no. Anga dugo iri kar kanyo. Buche mantiere doho maponono kwedo weche gi mago mag NG-CDF. En gimoro ma iwacho no sekonyo oganda mathoth. Are kuchopo higa manyien dwe mar 7 ka oganda ok bibedo kode kapok okete katiba. Chal mare dhi bedo nade? Achako di Okili Wasaga. Pero kamano ya correct gimoro ka. Gima court wacho, court ok pingi development. Court pingo administration of that fund. Kingio the petition manobedo filed around 2016 by Gikonyo to gi Opwot. Gimane gi ng'iyo malongo e petition no en ni okinyal bedo ni jatugo in refa to in coach. Koro ntiere principles adek ma constitution mane ng'iyo e petition no ma bende judges mane winjo petition no rightfully decided on the same. Number 1 en devolution. Principles of devolution kata loch mag gwenge. Number 2 niluongo ni separation of power. And number 3 niluongo ni prudence, use of finance kata pesa. King'iyo article 10 of the constitution ohango ratiro kabisa ni kawa bedo gi development, one of the national values oningo beda sustainable development. Koro kwa donje separation of power kacha. Separation of power wacho ni members of parliament oningo team teach mar representation. Members of parliament oningo team teach mar oversight. Members of parliament oningo team teach mar loso chike bende. Tineno ka koro members of parliament gi ineno NG-CDF Act mar 2013 manobedo amended 2015 mochako bedo koro 2015 was the new act mochako bedo amended in 2023. Yudo ka the members of parliament ne play a very vital role. Idwani gi implement executive to gi tiele magidwani gi big oversight teach matgino timo. For example, waka kwa ranyisi ni mjumbe okawo pesa mar NG-CDF ogerogo classes kata omio there's a contractor mogero class to contractor ni ogero class marach. It is recommended kata it is en gima sheria wacho ni there should be an oversight on that fund. To kopo ni immediately oversight on that fund to inbe mani implement that fund obedo gima kela nyera. Kono gima duong moningo wangi en ni constitution kata gima mora maber kitimo nyaka time kotenore kod katiba. Aya wacha kwa ngia ne duplicity. Ing'iyo ka schedule 4 of the constitution ohango kabisa gik moningo national government or team, gik moningo county government or team. Among those functions moningo county government or team, ineno section 8 of the NG-CDF Act oket gi kaka some of the functions ma NG-CDF oningo team. For example, kineno weche mag seedlings, kineno weche mag emergency funds, yudo ka itime county gi national government to yudo ka wabunge bende time. Koro it begs the question ni kopo ni wadwaro tiyo gi pesa yo maber, why can't we have a common pool manyalo timo gigi instead of having so many duplicities matimo the same job with the same results and with no accountability? Of course, pesa mar CDF, for example, emergency mar county kata mar national government cha nitiere kaka nyalo bedo audited by the auditor general. To kata control of budget nyalo ngiye. But ngiyo emergency fund mar the national NG-CDF en gima tek ngiyo kabisa kapotigo. Anya ko okofur kuom ranyisi chien kocha nono gima notimore Sindo manobedo kod aula manoywe ute kabisa. Ineno ka mjumbe no dhi NG-CDF no respond to the same thing. Governor or respond to the same thing. Kasi jaki yudo ka national government bendo respond to the same thing. Koro yudo ka duplicity of response ni miyo oyot kwalo pesa. Nikech okibingeo ni mjumbe otiyo gi pesa di, how much was allocated, how would you even go to audit the same? Yudo ka gin pesa matindo tichiwo gi mang'eny, gin pesa mang'eny tichiwo gi mochot makoro kata essence gicha ok nyal ne.
Koro mano e gima the court now decide ni mondo wabed gi prudent use of funds nyaka wane a clear cut policy kuma pesa mar CDF donje to I mean not basically pesa mar CDF kaka pes sirikal tiyo. Koro NG-CDF berndi but okoningo bed managed kata members of parliament should not even have an iota of it. Ero kama na nyaka vino sidaru